Odungi Randa kuom buogo mar kuong'o jogo mabiro balo gi paro madwaro ni mondo onagi duto sil lwedo sirikand William Ruto. Giwacho ni mano nyiso ni ker ma Luo otenore nyakonchiel e siasa ma pachoka kendo koro gidwaro ni ka ber to jaduong' Odungi Randa okwa joluo ng'uono ma ka ok kamano to ogwe tawo e komno. George Aoko nigi ler kowuok Mombasa. Paro mopogore ne onyiedhore e kaunti ma Mombasa bang' ker mar Luo jaduong' Odungi Randa buono mar kuong'o onagi duto mabiro dhi ataro gi paro mar dwaro ni gisir sirkand William Ruto lek mokoni ne owe gi mosenindo Raila Odinga. Kapo nono ni mae kaka Odungi Randa wuoyo ni mae jatend Luo, taneno ka Luo osegore piny. Luo ni gachiedh nade malich ma kaka dhano chiemo onge. Maisha obedo matek. Ma to Odungi Randa ok nyal wuoye. Onyalo mana wuoyo ni duoko Ruto, onyalo mana wuoyo ni duoko Sifuna, onyalo mana wuoyo ni Wanga dok. Generation mantiere ni ok nyal chulo gi gima idwaro jaduong'. Nomi Luo Council of Elders ni mondo irit oganda to nok omiyi ni mondo ibed a political tool mari mano ofis mari midwa idwa gogo siasa. Ni chuno ni nyaka wagoche mana Ruto. Raila Odinga ne kane nitie ka, Raila Odinga be nosechung' mo obedo president. Nopok waneno any council Luos of Elders manochung' mowacho ni ji nyaka goch ne Raila, ma kok ogochone tikuong'o gi. Komno ok en mar political issues, political statement. Instead, komno en a symbol of unity mar Luos. En a symbol of unity in the sense ni ikawo ng'ani tikelo tiluongo tiluongo tikod yawa ang'o mularo wabed piny kaka oganda. En wach makoro moko kuom rowere koni medo mana bagogi to chutho kaluwore gi pogruok mamedo nyiedhore e kind jotend oganda Luo. Jaduong' kata kuwuo siasa to ukwong ung'inwa odwa, odwa is so important. Waweuru ng'iyo ni a wang' ni wadhi chiemo nikech joma chiemo gi benefit gi familia gi. Ei Luo wa wan gi jomosomo tinde certificate ji nindo go ma e wigi. Koro uyud leaders un emufelowa piny ka nikech in omiyi ku ichamo ng'ani bi ywagi ku wan wadong' kwa hang. To wan generation wani kok wada chako puonjo jo nyithindwa pok waloso. Nyithindwa gi wabiro puonjo gi nang'o? Sani kata puonjo nyathi en headache. Nyithindo matindo ma be iluongo ni Gen Z. Nyithindo gi be jaduong' dwa siemo achiel kachiel. Akwayo ni jaduong' ndalo mane isiemo ji gi bat koracham nokalo. Gikoni lek mosenindo Raila Odinga ne en neno ni oganda duto bedo gi ratiro to chutho e weche mag demokrasia. Demokrasi nochakore gi mwalowa. Nyaka miwa thuolo mar yiero ng'ama wadwaro. Ok nyal chunwa gi ng'ato mok wadwar. To ok nyal nyiso ni kok wamiyo ng'ano ombulu to idhi kuong'wa. Democratic space ema Gwabwo Nyalego no fight for. Ni mondo ng'ato ka ng'ato obed kod thuolo mar join party modwaro, support ng'at modwaro, wacho wach modwaro, so long as ni ok ohinyo ng'ato. Ruto nose mess up the country. Nobong'e very well. Ni nowuondo owuondo jopiny ni en e hustler to ok en e hustler. Ok nyal chunwa kode. Ma en warite 2027 God willing. Asubuhi na mapema. One term is enough. Ka bende ginyiso luoro margi e wi telo ma kamano. Aneno ka jodongo go luo piny nikech giparo ni joluo onge. Joluo nitie. Kendo adwaro ni mondo anyis Odungi Randa ni mondo obed ng'ama serious. Kodwa notel ne joma serious. To ka ok en serious, to an kaka Rafael Ondiek Odienywa kae, aikora kawo kom Odungi Randa mondo mi ata joluo. Nikech ayudo ka kom Luo osegore piny. Joluo otelnegi gi jomoluor. Joluo otelnegi gi jomodenyo. Joluo otelnegi gi joma ohero pesa. To sani koro ok wadwar joma ohero pesa. Wadwaro joma nigi juogi. Magi ne giwacho ka bende gijiwo onagi duto e pacho ka mondo mi ohore mos e kindeni mag kampein kendo gichiw thuolo ne kweth moro amora wacho pachgi. Koro kik joluo negre because of campaign kata election. Weuru Linda Mwananchi obi Homa Bay giwach pachgi to gidhi adhiya. Gigi gin mana still project. Bedo ni ine Linda Mwananchi, joma kelo Linda Mwananchi kata ma fund gi gin mana joka joka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano.